Hallelujah, Yesu paki. Nyasach polo kod piny mondo yud duong'. Ne janeno kao thuolo ni mondo mi arwakwe wach maber ma kawuono Ruoth Nyasaye oseikonwa mondo wawinj ko akuome. An iluonga ni Pastor Lavenda Obuya, ajal mowar ahero Yesu kaka jawar madhod chunya. An pastor e kanisa miluongo ni Glorious God Worship Center. Wantie kamoro miluongo ni St. Jairus, kanyo kama watiyo ni Nyasaye dala mar Kisumu. Moloyo tagone Ruoth Nyasaye erokamano kuom miya thuolo malich machalo kama mondo miya alalra kamoro achiel kodwa wach maber ma en wach Nyasachwa modak e panda e polo malo. Arwaki mang'eny kabisa, kendo kinyalo biro kod kitapi kata be kinyalo biro kod mumbi ibed piny mondo wawach wach manyien, wach maber mosebedo mar igni mathoth kata kamano to nyien pile kod pile. Da ero mondo mi awuoye wach moro ma samoro isewinjo ka ji wuoye, samoro kata do yalnigo wik manokalo ni, samoro kata kane some gokinyi dibedi, to kata kamano mama wacho ni wach Nyasaye nyien pile kaka awinje kata kaka in be isebedo kiwinje, samoro wang' no bed mopogore kawuono. Omiya kwayi mondo imiya iti matut kabisa, imiya iti matut kabisa mondo walalre wach maber ni duong' odog ni Nyasaye. Ero mondo awuoyi wach moro ma ka in ng'ama ndiko tinyalo ndiko wiye malo ni en kaka penjo, bende iwuotho kod Kristo e yo makare. Yesu paki. Bende iwuotho kod Kristo e yo makare. Mano e wach moda mondo walalre kawuono sama kama ma Nyasaye oseloso. Bende iwuotho kod Kristo e yo makare. Mano en penjo ma adieri kipenjo jal mowar kata kipenjo jok mong'eyo Nyasaye e sama wantie ni, kichung' mipenjo ng'ato ni bende iwuotho kod Kristo e yo makare, samoro jomoko biro ng'iyi kod wang' marach kendo gibiro penjore ni mano to koro iwacho wach malich machalo nade no, ting'eyo ni owara. Ruoth Nyasaye odhira mondo apenj ng'ato kawuono kapok walalore ni bende iwuotho kod Kristo e yo makare, bende iwuotho kod Nyasaye e yo makare. Ji mathoth nosewuotho kod Nyasaye e piny ka. Dhano wuotho kod Nyasaye kata mana chon mondiki ma wasome muma, dhano nowuotho kod Nyasaye. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye nohero joge, oherogi kata kawuono pod oherogi. En Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye mohero gik mochweyo, ohero moloyo dhano to ohero. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye nohero piny kama, omiyo nochiwo wuode maber ma Yesu Kristo mondo jal moyie kuome kik lal oyud ngima mosiko manyaka chieng'. Opaki Yesu. E buk ma wang'eyo miluongo ni John 3:16, Ruoth Nyasaye ohero dhano kendo dwaro ma Nyasaye chutho gimomiyo nochwe dhano en ni mondo ni nowuoth kod dhano, kendo mondo wuoth kodgi, obed kodgi, ogo kodgi mbaka, gipake, ginyise kaka en Nyasaye. Mano e gimomiyo Nyasaye nochweyo dhano. Kendo mama wacho e buk mar Chakruok 3 kendo 3 kare 8 pole, Chakruok 3 kendo 8, Chakruok 3 kare 8 mama wacho kama. Wayud Chakruok 3. Mumba en muma mar Kizungu, kuom mano wang' nati kod muma mantie kane. Chakruok 3 kare 8 wacho kama: Adam gi chiege nowinjo Ruoth Nyasaye kawuotho e puodho kar ang'ich welo, mine gipondone e yien mani puodho. Opaki Yesu. Mano en gima nyiso waratiro ni kare nitiere kinde moko ma Ruoth Nyasaye ne biro kata mana kod tiende godhiambo kama. Ruoth Nyasaye ne biro, seche moko Ruoth Nyasaye ne biro mondo bi obed kamoro achiel kod dhano. Kendo mama wacho ni nobiro kod tiende, nobiro mowuothi ma ji winji kowuotho. Samoro Adam gini ka dine wanyalo yudo gi kawuono, dine ginyisowa kaka ne chalo. But gima wang'eyo adieri ma Nyasaye ni Ruoth Nyasaye ne jabiro ga kendo nowuotho kod jok mogeno kuome, kendo ne gigo mbaka, nobiro ma giwuo. Ok ang'eyo gima nobiro wacho kod Adam, samoro obiro penjo Adam bise chiemo kata obedo nang'o, ok ang'eyo kaka nopenjo. But gima ng'eyo madiera mondiki ni Ruoth Nyasaye ne jabiro ga mawuo kod joge, nobiro ga mowuothi kama ji nitie, mowuo kodgi, mogo kodgi mbaka,
Kare Ruoth Nyasaye ohero gik mochweyo, Ruoth Nyasaye ohero dhano, kare Nyasaye nyalo wuotho kod dhano. To adier wachno pok orumo. Kata kawuono Ruoth Nyasaye pod wuotho gi dhano. Kata mana kwasomo Muma kendo e buku mar chakruok kendo 5:24, Muma wacho ni jotich Nyasaye moko kaka Enoka nowuotho kod Nyasaye, kendo ne giwuotho kod Nyasaye mar kinde malach ka gin kijende nyaka gibedo joma dongo, kendo nyaka giti manodak higni mang'eny kabisa. Enoka nowuotho kod Nyasaye minoneno ratiro, ma bang'e Muma wacho ni ka nosewuotho kod Nyasaye kamano, Ruoth Nyasaye nokawe kendo ne ok otho. Opak Yesu ma Nazareth. Kare mane buk mar chakruok kanyo endo chakruok 6:9, Muma bende wacho ni jatich Nyasaye moro bende nitie ma Nyasaye nohero mane iluongo ni Noah. En be nowuotho e yo makare e nyim Nyasaye, kendo jok manowuotho kod Nyasaye e yo makare ineno ka gikogi noduogo bedo maber. Ne gineno gik mabeyo, kendo moko be nolala poya nono, Nyasaye nokawogi makata tho ne ok githo. Kare nitiere wuotho kod Nyasaye. Opak Yesu. Eka nitie jomoko be manochako kod Nyasaye maber, kendo ne giwuotho kod Nyasaye mar kinde moko, baeto bang'e ne giduogo gilalo. Ne giduogo gilalo winjruok maber mamiyo ng'ato dong' ka wuotho kod Nyasaye. Mi moko be kargi noduogo lal nono, ma winj Nyasaye nochalo gima ka nojwang'o, Nyasaye nochalo gima ka nojwang'ogi, mane gidong', mane gilala kamano nono. Opak Yesu ma Nazareth. Kare ng'ato nyalo wuotho kod Nyasaye. To napenjora e ngimana ni ere gimomiyo jomoko ne Ruoth Nyasaye oluongo mine giwuotho kode, mane giwuotho kode ma gitieko wuoth kode machutho ni Ruoth Nyasaye nokawogi mane gidhi gichamo ngima mosiko manyaka chieng'. Eka nitiere jomoko ma be nowuotho kod Nyasaye mar kinde moko, mane giwuotho kamano, to ka nochopo kuonde moko pogruok nobede kindgi kod Nyasaye, mine gipo kane teko duong' ma Nyasaye kata tie mar Nyasaye nowegi. Nafwenyo ni kare nitiere gima nyalo miyo Nyasaye wuoth kod ng'ato, eka nitie gima miyo Nyasaye nyalo weyo wuotho kod ng'ato. Opak Yesu ma Nazareth. E piny ma wantie kawuono, dhano wuotho kod Nyasaye kendo ok inyal penjo, be ok inyal dwaro ng'eyo, nikech kata joka kaka ne Nyasaye ni luongogi, kendo Ruoth Nyasaye noherogi, kendo sama nowirogi ka noherogi. Kawa achiel kuom jogo iluongo ni Saulo. Opak Yesu ma Nazareth. Sama ne Ruoth Nyasaye ne luongo Saulo mondo obed kingi mar jo-Israel, Ruoth Nyasaye nohere kendo noyiere kind yawuowi, kendo nohere mi nooro jatich Nyasaye mondo dhi mondo yiere kind ji. Kata be mane dhano ne pingo kamano, to noyiere mi nowire kendo nowuotho kode mar ndalo moko. Eka bang'e ka nosewuotho kode kamano, iduogo yudo ni wuotho kod Nyasaye ne ok obedo mayot ne jatich Nyasaye no, ma ae to bang'e ne giduogo ma gipogore, ma wach nokethore kamano. Ma gima ne Nyasaye noketo kuome sama ne gichako maber, Ruoth Nyasaye nogolo mi noduoko miyo mana ng'at machielo. Opak Yesu ma Nazareth. Kare ng'ato nyalo wuotho kod Nyasaye, ng'ato nyalo wuotho kod Nyasaye yo makare mi gikone bede ni odhi ochamo gima mosiko manyaka chieng'. Kare ng'ato bende nyalo wuotho kod Nyasaye mi chop kamoro ma wuotho kod Nyasaye notamre, ma be ngimane lal aucha nono. Opak Yesu ma Nazareth. Agombo mondo asom gimoro matin mondo wang'ego kaka ng'ato nyalo wuotho kod Nyasaye, kata kare kaka nyalo ng'eyo ni pod iwuotho kod Nyasaye. Kech adier sama nowarwa, ji te nowar, awuoyo kod jok mowar mohero Yesu, ma lamo Nyasaye kendo dhi e kanisa, kendo ng'eyo ni Ruoth Nyasaye en Nyasaye, kendo ng'eyo ni Yesu Kristo en jawar, kendo ng'eyo ni remb Yesu Kristo ni kod teko nyalo luoko ng'ato. Awuoyo kod ji machal kamago, kata ji be ma ok ong'eyo Nyasaye, kata ma samoro ng'e ni Nyasaye nitiere to giwuoth kode kata kamano, kata samoro kanisa ok gidhi e winjo mara kata janeno mara. Agombo mondo awuo kodi kawuono mondo in be ing'e ka dibed ni in achiel kuom jok manowuotho kod Nyasaye mi nochopo kod Nyasaye oria machielo mane gidhi gichamo ngima mosiko manyaka chieng', kose in achiel kuom jok maparo ni wuotho kod Nyasaye to kare tie ma Nyasaye noseweyi kinde moko mokalo. Opak Yesu ma Nazareth. Agone Ruoth Nyasaye erokamano winjore kod pako. O Nyasaye mohero dhano, kendo dwache en ni mondo timnwa maber, dwache en ni mondo wane gik mabeyo, dwache en ni mondo wacham gima mosiko manyaka chieng'. Adieri kata Nyasaye kane chweyo dhano, nochweyo dhano mi ok noloso ne dhano tho, noloso ne dhano ngima mosiko. Kendo dwach Nyasaye en ni mondo ng'ato ka ng'ato owuoth kode e yo makare, ng'ato ka ng'ato otim maber e nyime, ng'ato ka ng'ato owuothi e yo ma kotieko wuodhno to ngima mosiko manyaka chieng' orite mbele kacha. Opak Yesu ma Nazareth. Ahero mondo asome ndiko moro mawuok e buk mar Tich Joote, adek,
Tich joote 10. Hallelujah. Amen. Tich joote yiena yie mondo asom pak Yesu ma Nazareth. Tich joote iluongo ni Acts kod dhok mar Kizungu. Tich joote buk mar tich joote kare 10 wuoyo kuom jago moro. Hallelujah. Amen. Wadhi somo kendo wadhi loso ewi jal moro ma be nohero Nyasaye kabisa, mondo wang'e kopo ni wawuotho kod Nyasaye yo makare, kata ka Ruoth Nyasaye nosewewa, kata waparo ni wawuotho kode kamano. Opak Ruoth ma Nazareth. Nitiere jal moro maniluongo ni Cornelio. Ang'eyo ni samoro isesomo wachni, kata kamano to yiena mondo aler matin. Ne nitiere jago moro maniluongo ni Cornelio, kendo ne en ng'at malich ahinya, mowacho ne en ng'at manoluor, ne en ng'at manotelo ne lweny, ne en ng'at manomewo, ne en ng'at manohero Nyasaye. Wadhi somo kamoro achiel mowacho niya, kare achiel wacho niya, nitie ng'at moro Kaisaria manyinge Cornelio. Ne nitie ng'at moro Kaisaria manyinge Cornelio. Ne en jatend oganda lweny miluongo ni oganda Italia. Ariyo wacho niya, kendo ne en ng'at modimbore kendo moluoro Nyasaye gi joode duto. Notimo timbe ng'wono mang'eny kokonyo jo-Yahudi modhier, kendo ne olamo Nyasaye. Opak Yesu ma Nazareth. Wacho niya, chieng' moro kar sa 9 mar odhiambo, nopo ka malaika mar Nyasaye obirone malong'o e fweny, mi oluonge ni Cornelio. 4 wacho, ne orango malaika mi openjo koluor ni, en ang'o Ruoth? Malaika nodwoke ni, lamoni gi timbeni mag ng'wono osechopo malo e nyim Nyasaye, kendo Nyasaye osepari. 5 wacho, to koro or wach Jopa iluong ng'at moro ma nyinge Simon, ma bende iluongo ni Petro. 6, en wendo janyong' piende moro ma nyinge bende Simon, ma ode ni e dho nam. Hallelujah. 7 wacho, kane malaika mane wuoyo kode osea, noluongo jotich ode 2 gi askari moro modimbore, mane achiel kuom joma rite. Eka nonyisogi weche duto mi oorogi Jopa. 9 wacho niya, kinyne kane jootego ni e yo chiegni chopo Jopa, Petro noidho e tat ot kar sa 6 mondo olem. Nodenyo kendo ne odwaro chiemo, to kane pod iloso chiemo, ayuola wang' notere. Eka 11 wacho kama, mi noneno ka polo oyawore, kendo ka gimoro machalo gi nanga maduong' iloro piny gi kodene 4. 12 wacho, to ei gino ne nitie kit gik moko mangima, kaka jamni gi le kod gik ma mol gi winy. 13 wacho, duol moro nowacho niya, Petro, amalo mondo ineg gimoro kuom gigo icham. 14 wacho, Petro nokwer ni, ngang' Ruoth, nyaka nene pok achamo gik ma ok ler kata makwero. 15 wacho, eka duol nochako owuoyo kode mar ariyo ni, gimoro amora ma Nyasaye owacho ni ler, in kik iwach ni ok ler. 16 wacho, mano notimore didek, eka noduok gino malo e polo mana gie sano. 17 wacho, kane Petro pod hum nono koparo tiend fwenyno mane oseneno, joote mane Cornelio ooro nochopo e dho rangach bang' kopenjo kuom Petro, kuma Petro odakie. 18 wacho, ne giluongo ka gipenjo ni,
Bende wendo moro ni ka manyinge Simon Petro. To paro Petro ne pod oyudo ni kuom fweny mane oseneno cha. To Roho ne onyise ni ji adek moko dwari. Haleluya. En somo mabor kendo samoro okanyal tieke, anyalo wacho yo machuok opaki Yesu ma Nazareth. Bang'e ka jootego nosewuoyo kod Petro nofwenyo ni gima ne Nyasaye nyise lekcha ema kare timore kanyo koneno. Opaki Ruoth ma Nazareth. Eka bang'e Muma wacho ni jatich Nyasaye Petro nowuok kod jok mane Kornelio nooro mi nodok go nyaka ka Kornelio mondo dhi olamne kendo kano chopo ka Kornelio kuno ne gilalore mi Kornelio nonyise kaka noneno malaika mar Nyasaye mi kaka malaika nonyise no dhi omany Petro mondo bi olamne mondo oyud warruok. Opaki Yesu ma Nazareth. Eka bang'e kane Petro noselemo no Kornelio, eka Kornelio noyudo warruok. Opaki Yesu ma Nazareth. Ka sama nwachako ewi wach ma ne wasomo ni chakre tich joote 10 mokwongo 11 Muma ne owuoyo kuom Kornelio. Opaki Yesu. Kendo Muma nowacho gik mabeyo kuom Kornelio. Muma nowacho ni Kornelio ne en ng'ama ohero Nyasaye. Kornelio nohero Nyasaye kabisa kod chunye. Mano tim achiel mar Kornelio ne en ng'ama nohero gig Nyasaye. Kizungu ne wacho ni he was a devoted man. Ne en ng'ama ohero gig Nyasaye kendo gik mane timo mag Nyasaye notimo kod chunye, notimo gi chuny achiel ma ok manyo ng'at machielo mondo konye kata ok odwaro mondo ng'at machielo mondo ne kaka otimo, ok notim kata ne ng'ato mondo nene. Kornelio ne en ng'ama ohero timo gig Nyasaye. Kornelio ne en ng'ama ohero Nyasaye kod chunye ondiki. Kornelio ne en ng'ama chiwore kendo nogolo tiyo kod pesa ne okonyo go jomodhier masani. Wawacho ni ka Kornelio ne tiyo dierwa ka samoro Kornelio ne en ng'ama nyalo gero ne kata mana mon ma chuogi nonindo ute, nonyalo chulo ne nyithindo school fees. Kornelio ne en ng'ama nyalo timo gige kanisa, samoro kata ka machine songe onyalo nyiewo kech Muma wacho Nyasaye nogwedhe. Kornelio ne en ng'ama tiyo ne Nyasaye kod pesa ne. Kornelio ne en ng'ama ohero Nyasaye. Kornelio ne en ng'ama ohero gig Nyasaye. Adek ne mano Kornelio ne en ng'ama jalamo. Muma wacho ni Kornelio ne lamo sawa. Kendo nolamo Nyasaye kata sama Nyasaye ne biro wuoyo kode ni kata sama malaika ne biro, malaika noyude kar lamo. Opaki Yesu ma Nazareth. Kornelio ne en ng'ama king'iyo kod wang' mar dhano, ne en ng'ama ohero Nyasaye kendo ne en ng'ama ne nyalo kata ka Nyasaye nonyalo bedo kod cheo maduong' kabisa. Opaki Yesu ma Nazareth. Ma wan kod wang'wa ka wang'iyo Kornelio, wan wa joma war, ng'at ma nyalo chung' kod tich ma Nyasaye mi okony kata kanisa, mi okony ji e kanisa, okony jodhier mane kanisa, ji matin kabisa ma kawuono timo kamano. Kata kamano Kornelio ne nyalo timo mago. Kornelio ne en ng'at ma nyalo lamo, ma kata ka ji lamo kod tweyo, ng'at ma lam mi malaika kamobet e polo malo kata ma Ruoth Nyasaye wuok kod malaika ni ng'ane olamo cho awinje kolamo, ji matin kabisa manyalo lamo machopi oria machalo kamano, ma chunygi ok ojoko. Pa Yesu ma Nazareth. Muma wacho ni Kornelio nolamo makata kama malaika ne yude no, malaika noyude ka en ewi chonge kolamo Nyasaye, koluongo Nyasaye, samoro kodendo Nyasaye kod nyinge madongo dongo, kopako Nyasaye, konyiso Nyasaye kaka Nyasaye en jal malich. Kornelio ne en ng'ama ong'e lamo. Opaki Yesu ma Nazareth. Kornelio ne ng'ama nyalo manyo wang' Nyasaye kata ka en lamo kod tweyo. Samoro ne en ng'ama ne nyalo lamo kod tweyo kosayo, koluongo Nyasaye, nikech kata ka ng'iyo ngima mar Kornelio ne ok ane ka en ng'ama nodhier mane nyalo miyo koro lambe obed nikech nomanyo wang' Nyasaye, nodwa mondo Nyasaye ogwedhe. Muma wacho ni Kornelio ne en ng'ama nogwedhi kendo gweth ma Nyasaye nomiyego nokonyo go ji. Maniso ne lamo ma Kornelio ne lamo nikech nodwaro Nyasaye, ok nolam nikech nodwaro gimoro kuom Nyasaye. Opaki Yesu ma Nazareth. Eka Kornelio ne en jachiwo, kendo Kornelio ne en ng'ama ohero gig Nyasaye, odhi od Nyasaye, ong'iyo kaka gik moko dhi. Opaki Ruoth. Muma wacho ariyo kanyo ni kendo ne en ng'at modimbore.
Opaki Yesu. Ne en ng'at modimbore kama ji wuoya kanyo ne ok inyal yude Kornelio. Kama iwache gik ma ok mi Nyasaye duong' kanyo ne ok inyal yude Kornelio. Samoro samoro kata kama ji kuothe, ng'ama odimbore en ng'ama ohero mondo kik yude e gik ma mieno ji kod gik ma ok ni kare. Manyiso ni Kornelio ne en ng'ama ohero Nyasaye, to kinde nohero Nyasaye kod chunye ma an kipenja ni cheo mane ma Kornelio no winjore bedo kod Nyasaye. Wan kaka dhano ma joneno kod wan kendo joting'o ji malo kaluwore kod gik ma waneno, samoro Kornelio no onego bed kata mana bishop e dier jok mowaro. Pak Yesu ma ja Nazareth. Haleluya. Amen. Kendo en ng'at modimbore kendo moluoro Nyasaye gi ode duto. Kata nyithinde nopuonjo mondo oluor Nyasaye. Opak Ruoth ma ja Nazareth. Kawuono e piny ma wantie kawuono sani ni inyalo yudo ka ng'ato war adier, kata samoro ng'ama miyo war, yudo ka samoro jaode ok owar, kata samoro yudo ka miyo war, wuoro bende war, lakini nyithindo king'iyo tineno ka nyithindo adier nyithindo to gidhira dhira mondo lam Nyasaye, kata kamano to ok owargi. Opak Yesu ma ja Nazareth. Muma wacho ni to Kornelio en koda nyithinde kod joode duto no hakikisha ni gin to gin gihero Nyasaye. Opak Yesu ma ja Nazareth. Gik manotimo kendo kata mane dier jo-Yahudi, Muma wacho ni nokonyo jo-Yahudi modhier kendo notimo ne ji maber. In short, Kornelio ji ne nyalo timo mana neno maber e wiye. Opak Yesu ma ja Nazareth. Eka Muma wacho ni kata kamano, kata obedo ni Kornelio ne ni kod timbe mabeyo go, Kornelio ne wuotho e yo makare. Ka wang'iye kaka dhano, Kornelio ne timo gik maber, gik ma ok nyal chwanyo ng'ato. Kata bema ni Kornelio ne timo gik machalo kamano, adieri makende en ni Kornelio to ne ok owar. Opak Yesu ma ja Nazareth. Kornelio ne ok owar, kendo Kornelio ne lamo lama Nyasaye. Kata kamano to Muma wacho ni Kornelio gik manotimogo nondik mana e bug rapar. Kisomo kanyo kare 6, gik mane Kornelio ne timo nondik e bug rapar. Manyiso ni Kornelio ne timo gik mabeyo, kendo gik manotimo mabeyo Nyasaye nong'eyo, kendo Ruoth Nyasaye ne neno. Kaka nolemo Nyasaye ne neno, kaka nochiwore Nyasaye ne neno, kaka notimo gik mamiyo Nyasaye duong' Nyasaye ne neno. Kornelio Nyasaye ne neno gik manotimo. Pak Yesu. Kata kamano tadwa nyisi ni Kornelio ne ok owar. Emomiyo sama Ruoth Nyasaye wuoyo kod Peter e fweny kacha, onyiso Petro ni winjo, adwa mondo cham gik machal kama. Eka Petro ne nyiso Nyasaye ni gik ma kamago kanyalo chamo. Manyiso ni Nyasaye ne dwa mondo Peter kata Petro odhi oriwre kod jok ma ok owar, to nong'eyo maber kabisa ni jok machal kamago ne ok oyienegi mondo giriwrego. Opak Yesu. Haleluya. Sama ni oro Petro mondo dhi owuok, sama koro jok manokelo wach mondo dhi luongo Peter mondo dhi ka Kornelio, ni Kornelio olo gi malaika onyise mondo luongo Petro. Opak Yesu. Dine Nyasaye we wuoyo kod Petro kane jogo pok nobiro, dine we Nyasaye we wuoyo kod Petro e fweny. An ga adiera makende ni Petro dine ok odhi ka Kornelio, nikech Kornelio ne ok en ng'at moyie kuom Nyasaye. Ne ok owar, sorry. Kornelio ne en ng'ama pok nowar. Opak Yesu. To kinde go jok mane wuotho kod Yesu kod jok mane ok wuotho kod Yesu ne ok gin e paro achiel, be ne ok giwinjre, ne ok gitim gik moko kumoro achiel. Koro gima ne nyalo miyo Petro dhi ne dala Kornelio ne onge. Emomiyo Nyasaye ne nyaka bi makon Petro ni winjo, kata bema ni Kornelio ok ong'eyo Yesu kaka in ing'eye, kata bema ni Kornelio ok wuothi e yore, kata Kornelio ok ong'eyo gik ma adwaro kaka e tok warruok, nikech Petro gi nowuotho kod jawar, kendo mano ne bang' warruok. Opak Yesu ma ja Nazareth. Nyasaye nonyise ni dhi adhiya kanyo. Opak Ruoth. Nyasaye nonyise ni in dhi adhiya kanyo nikech aseneno chuny ng'at kata ok oware kamano, lakini gik motimo e nyima, gik motimo mabeyo be e nyima qualifies him mondo mi otimre nade, owarre. Opak Yesu ma ja Nazareth. Eka nafwenyo gimoro e ngima Kornelio. Muma wacho ni Kornelio ne timo gik mabeyo go. Pak jawar. Kornelio ne timo gik ma kineno gi wang' tinyalo wacho ni ng'ani owar. Kare warruok ok onyiso ni kitimo gik mabeyo ma ji neno kod wang'gi kama ni mano owari. Kare inyalo timo gik mabeyo
inyalo timo gik malich ma kata ji koneno to chalo ka gima wari. Kare ng'ato nyalo wer kata mana kanisa kaka an jadendo. Inyalo pako Nyasaye adier ma kata tim Nyasaye be bi. Inyalo timo gik malich, inyalo dendo Nyasaye ming'eri e piny mangima. Kare ng'ato nyalo pako Nyasaye, kare ng'ato nyalo miyo Nyasaye duong' ma ka dhano winjo kata kidendo Nyasaye to giwanya adier dhako no dendo Nyasaye, wuod dhako no dendo Nyasaye. Inyalo pako Nyasaye ma kata tim Nyasaye be lim ji, mi dhano chando kata mana e makanyo. Inyalo pako Nyasaye adiera ma kata mana pudhe amalo mawuothi. Inyalo pako Nyasaye ka Miriam pak Yesu ma Nazareth. Inyalo dendo Nyasaye ma dhano warre kuom fwenyo ma Nyasaye okeloni. To kare gik mabeyo ma watimo e nyim Nyasaye go kare wanyalo timo gi to kowarwa. Opak Yesu Ruoth ma Nazareth. Ng'ato nyalo yalo Yesu, kendo nyalo yalo madier ko yalo Nyasaye to wacho ni wuod ng'ano Nyasaye ogwedho. Onyalo yalo Yesu moyud fwenyruok matut, makelo warruok ne ute, makelo gonyruok ne ute, makelo changa ne yawuoyi kod chuo. Ng'ato nyalo yalo Yesu, ma ko yalo jawar adier ma Nazareth. Ruoth wacho ni ne giwinjo, to kuom gik mane giwinjo go ne giyudo gonyruok. Onyalo lero wach adier, molero wach ma ng'ato warre, mi ng'ato we kong'o mabolo piny. Tadier kata be mane nyalo timo gik malich machalo kamago, ka ok iwuotho e yo makare kod Nyasaye to kare gin mana kanono. Opak Yesu ma Nazareth. Haleluya. Inyalo bedo jachiwo, inyalo chiwo, inyalo golo pesani, inyalo tiyo kod pesani e kanisa kaka seche moko aneno, ok rach ka ng'ato tiyo ne Nyasaye kod pesane ber. Momocho ni keluru e oda mondo chiemo kik kosre e oda. Opak Yesu ni sawa. Ng'ato nyalo kelo pesa e od Nyasaye. Onyalo kata nyiewo gik mabeyo od Nyasaye. Onyalo nyiewo kata mana mashinde tunge mitiyo go od Nyasaye kanyo. Ng'ato nyalo nyiewo gik mabeyo. Ng'ato nyalo timo gik mabeyo kendo nyalo golo kata mana sadaka. Onyalo golo kata mana offering madiere mitimo gimoro kanisa kanyo to ne mowacho ni an ema chung' e chiemo ma ji biro chamo. E kanisa kanyo ka wach ni rum. Opak Yesu ma Nazareth. Kare ng'ato nyalo timo gik moko abela go to kare ok owuoth kod Nyasaye. Opak Yesu ma Nazareth. Haleluya. Na penjore gimomiyo muma nyalo wuoyo kuom Kornelio maber malich machalo kama. Memo ma pa Kornelio, memo ma wach ka Kornelio. Kare nyaka bed ni nitie gimoro ma Kornelio ne timo. Opak Yesu. Nyaka bed ni nitie gik moko ma Kornelio pod ne timo. Momiyo Kornelio ne ok nyal wuotho kod Nyasaye kata kamano. Nitie gik moko ma pod nopondo ma tombo wang' Nyasaye kende mane nyalo neno. Nitie gik moko ma nodakie Kornelio. Ma nying Kornelio ne nyalo ndik mane buk mar rapar. Kata kamano Kornelio ne ok nyal ndik nyinge buk ngima mosiko manyaka nikech Kornelio pok nowar. Asomo buk mar Galatia 5 kare 19 wacho niya, timbe mag ngima dhano nenore ratiro. Gin timbe mag ngima dhano nenore ratiro. Chako ko wacho kamano. Opak Yesu ma Nazareth. Timbe mag ngima dhano nenore ratiro. Apenjore gimomiyo Nyasaye noneno gik ma Kornelio ne timo mabeyo, kata kamano Kornelio pok no obedo ne pok norwaki kaka achiel kuom jok mowar madhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'. Haleluya. Ta temo wacho ka wacho ni nyaka bed ni nitie gik moko ma Kornelio ne timo. Nyaka bed ni nitie gik moko ma Kornelio pod ne timo manomiyo ne ok nyal kwane achiel kuom jok madhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'. Haleluya. Eka gik machalo kamago gin ga timbe ma ji timo, gik ma ji timo ka gipondo. Mano timo gino timo ma ji neno kod wang'gi. Lakini nitie moko ma ng'ato nyalo timo kopondo. Otimo gi atima kata kamano to ware. Otimo gi atima kata kamano to pako Nyasaye. Otimo gi atima kata kamano. Timbe machal kamago mowacho ni gin timbe mag ringruok. Ng'ama nyalo neno gi samoro onge, lakini ng'ama neno gi tin Ruoth Nyasaye kende ma nyalo neno gi kendo ene mong'eyo ni timbe machal kamago ok nyal miyo ng'at ma kata wacho ni wuoth kode yo makare, nikech gik machal kamago Ruoth Nyasaye ok nyal bet go machiegni. Opak Yesu. Muma luongo ni timbe mag ringruok. Timbe mopondo ma ng'ato ok nyal ng'i kama mine kod wang'e. Ma ng'ato ok nyal wuotho kodi kama mong'wegi ka gin kuomi. Opak Yesu. Muma luongo ni timbe mag ringruok kendo giyudore ka wacho niya, timbe mag ngima dhano nenore ratiro. Gin gik machalo kaka gin terruok, gin tim ma ok ler, anjao, kendo dhi mbele ko wacho niya, lamo nyiseche manono, juok, sigu, dhao, nyiego, mirima, ich lit, miero, pogruok e kind kanyakla. 21 wacho niya, gombo, mer, donruok kod gik moko machal kamago. Opak Yesu. Eko wacho kotieko niya, to asiemou kaka ne asesiemou chon ne
joma timo gik ma kamago ok noyud gweth mar loch Nyasaye. Moko wacho niya, joma timo timbe machal kamago ok anone piny ruoth polo. Opak Yesu ma Nazareth. Kare gimomiyo Kornelio nok nyal neno piny ruoth polo. Kornelio nyaka benine ni kod timbe moko maling' ma wang' dhano ma oko ni ok nyal neno. Opak ruoth. Timbe maling' go. Timbe maling' ma samoro dakie yo kata samoro ng'ato nyalo paro no wuotho go Nyasaye kare Nyasaye onge mi wuotho go. Nikech ruoth Nyasaye ok kikre, ok onyalo kikore kod timbe mineno maling' makae makata in kokoni ni wach gi odiochieng' alanga kama tiwinjo ka wi kuot. Kendo kata kitimogi iwinjo ka wi kuot ok inyal wacho kama gini nitie. Tim machalo kaka mokwongo nochako gi timbe gin timbe machalo kaka terruok. Opak Yesu. Ng'ama war mawacho ni ruoth Yesu Kristo ware kendo pong'e kod teko mar maler. Ruoth Nyasaye ok nyal yie ni pod itimo timbe machal kod terruok, itimo timbe machal kod lamo nyiseche manono, itimo timbe machal kod kuo, itimo timbe machal kod mer, itimo timbe machal kod pogo ji, itimo timbe machal kod dhi ka juoke. Opak Yesu ma Nazareth. Ging'eny ka tiyudo ni kawuono ji mang'eny manie od Nyasaye ok ang'ad ne ng'ato bura. Tinde wantie gi kanisa moro ma kiwuoyo kode to wacho ni don't judge me. Kanisa mar kiki ng'ad na bura an dhano. Opak Yesu. Gimomiyo tie ma Nyasaye otamore bedo kod ji. Gimomiyo tie ma Nyasaye otamore wuotho kod ji. Gimomiyo tie ma Nyasaye samoro wanyalo paro ni wawuotho kode kendo wanyalo timo gik madongo dongo ka waparo ni entie kanyo kata kamano tiene to onge kanyo. En nikech kung'iyo wato neno ka timbe mag ringruok opong'o chunywa. Iyudo ka ng'ama dendo to chunye opong' kod it's late. Iye late kod gima nyawadgi timo makoro no ka nyawadgi timo to neno ka en ema onego be notimo kamano. Opak Yesu. Kata be mano pak Nyasaye ma polo lor to ka it's late no tim mar anjao, tim mar ringruok no pod nitie kuome, tim mar ringruok no pod odak kode. Ng'at ma kamano ok nyal wuotho kod ruoth Nyasaye. Omawa kocho e buku mar Johana 4 matindo 23 wacho kama to ndalo biro kendo osemana chopo ma jolemo mar adier biro lamoe Wuoro e yo ma Roho dwaro. Ndalo biro kendo osemana chopo ma jolemo mar adier biro lamoe Wuoro e yo ma Roho dwaro. Odhi mbele kowacho niya kendo gi adiera nikech joma kamago ema ruoth Nyasaye dwaro mondo obed joma lame. Opak Yesu ma Nazareth. Maendi en wach Nyasaye ma samoro isesomo ding'eny kendo samoro isewinje ding'eny kata kamano. Asomo kanyo nikech samoro ok anyalo somo gite. Opak ruoth. Lakini muma wuoyo e buku mar Johana 4 no kachakore kare 1 waneno ka ruoth Yesu Kristo wuoyo kod dhako moro manoromo go e dho yawo. Dhako moro manen jachode manoromo go e dho yawo kumoro, dho yawo e piny mar Samaria. Opak Yesu. Kendo negigo mbaka ka ruoth dwa mondo omiye warruok mar adiera. Negigo mbaka magichopo e kamoro ni ka ruoth koro kwae pi mondo omiye modhi. Opak ruoth ma Nazareth. Mino kono ruoth ni ok anya miyi pi nikech jowa ok modhre kod jowa gik ma watiyo go kunyal tiyo go kwanya riwre kodu. Gimomiyo nowacho kamano nikech kaka ne gilamo Nyasaye nopogore. Jomoko ne nigi yie ni Nyasachgi Nyasaye kendo jomoko be konyo machielo be nigi yie ni Nyasachgi mane Nyasaye malojo wetegi. Opak Yesu. Nyamiyo ne nigi yie ni Nyasache duong' malo Nyasach Yesu. Kendo nonyise ni Nyasacha ok anyal gik matiyo go kanyal tiyo go nikech Nyasachi ok en Nyasaye makare. Opak ruoth. Eka Yesu nonyise ni ding'e ng'ama wuoyo kodi de kwae pi ma kisemodho to ok ichak iduogi modho, ok ichak iduog ka kendo riyo no chako loyi kendo. Opak ruoth. Eka dhako ni nobedo kod gombo mondo ong'e ni pi ma ng'ani dwa miya ni en pi machalo nade. Opak Yesu ma Nazareth. Eka Yesu nonyise ni kapok amiyi pi minena dwa mini ma ok chak keli ka kendo dhi omna chuori. Eka dhako no nowacho ni anto dichuo ta onge go. Yesu nodwoke ni ang'eyo ni onge dichuo lakini isebet kod chuo abich to kata manitie odi sama wawuoyeni ok en chuori.
Opak Yesu. Sama ne gichako lalruok no kono Yesu ni an alemo maloi. Alemo maloi. Bende unyiseche ma ok nyal timo gik moko. Wan Nyasachwa en Nyasaye ma nyaka nene, Nyasach Jakobo. Opak Yesu. Opak Yesu ma Nazareth. Opak Ruoth. Sama Yesu noneno ka dhako ni dwaro warruok, noywaye machiegni, ne ok oriembe nikech doneno ka dieri odwaro mondo ware, ogombo mondo wuoth kod Nyasaye mane okia kaka onyalo wuotho kod Nyasaye. Ne en ng'ama wacho no ware to en gi chuo moko ma ok chuoge. Ne en ng'ama wacho no ware otimo gik moko ma ok mi Nyasaye duong', kisirisiri ma ng'ama nong'eyo ne onge. Ne en ng'ama wacho no ware kendo wacho no ware kendo wacho no ware kendo onuoyo no ware kendo warruok ne lich moingo warruok ma jomoko, lakini gik motimo e toke kune lich ne ok mi Nyasaye duong'. Opak Yesu ma Nazareth. Eka sama dhako ni noyie ne adier gik miwacho kumago gin adier, gik miwacho kumago atimo adier nikech Ruoth Nyasaye kata Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye ne neno gik manotimo kata kane ok owachogi. Sama noyie ne adier gigo natimo, gigo adier atimo gi konya. Opak Yesu. No, mama wacho ni mano ng'ama olokore, noyie richone kendo noyie mondo luoke, noyie mondo ware, bang' warruok ne nodhi olando wach maber, to nokochako dok chode kendo. Opak Yesu ma Nazareth. Eka Ruoth wacho kanyo kare 23 ni Nyasaye manyo kawuono. Ruoth Nyasaye manyo jok mabiro pake, jok mabiro dende, jok mabiro wuotho kode, to jok mabiro wuotho kode go okano wuoth kode kod gik masiri mag ngima. Gini wuoth kode e yo makare, yo mar adiera, ma ka ng'ato biro ng'iyo maisha ni, ng'ato biro modonje ngimani ma iye matut, to kong'i maber adier ni ne en kod wang' manyalo neno, kanyalo neno adier dhako ni to lamo Nyasaye adier, dichuo ni to lamo Nyasaye adier, dichuo ni to hero Nyasaye adier, owuotho kod Nyasaye yo makare. Opak Yesu ma Nazareth. Kong'i e yo matut, to ng'ato komanyi adier momanyi ji ok yie mondo many ngimagi. Nikech ka wang'e dhi manyo ngima ng'ato matut ibiro romo ka en gima ling', ibiro romo ka en gima ling' mokano ma ok onyalo wacho kelaro. Kaka dhako ni ne ng'at matimo timbe ma ok ni kare, ne en ng'ama bet kod chuo ma ok chuoge. Opak Yesu ma Nazareth. Mano samoro en manong'e kende, mane ok ong'eyo ni Yesu nyalo kade. Adier sama ne Yesu nowacho ni gik makamagi gin gik motimo, nobedo ne fwenyruok maduong' kabisa mowacho ni ere kaka ng'ani nyalo ng'eyo gik matimo maling'. Opak Ruoth. Ruoth Nyasaye gimomiyo ok onyalo wuotho kod ji mang'eny, gimomiyo ok onyalo timo ne kata ji mang'eny, kata jogo kata kamano jogo war kaka mama ne nowar ni. Ji ni kod gik maling' manie igi matamo Ruoth Nyasaye mondo kik wuoth kodgi. Opak Ruoth. Mana kaka dhako cha ne ni kod chuo e kaka jomoko biro ka nigi kuoth. Mana kaka dhako cha ne ni kod chuo mok chuoge, e kaka jomoko ni kod nyiego. Mana kaka mar Ruoth Nyasaye kong'iyo dhano e od Nyasaye kama, gimomiyo tie ma Nyasaye tinde samoro onyalo koso kata bena mbede dier ji. Kong'iyo dhano mochokore, mapako nyinge, madhialo nyinge, matende, mamiye duong', kong'iyo gi to neno ka kong'iyo ng'ani jakuo, koneno ng'ani jamiriambo, koneno ma en jachode, koneno ma timo gik ma ji timo timbe mago maundu, makoro tie ma Nyasaye ok nyalo wuotho kod dhano. Opak Yesu. Mitie ma Nyasaye koso ma ok wuoth kod dhano jowadwa. Ji mang'eny wuotho kod warruok, to giwuotho kod warruok mar dhok, warruok ma ji neno gi oko, warruok mineno anena gi wang'. Temo penjo kendo kawuono nyadichiel, gombo penjo kawuono kendo nyadichiel, be warruok miwuothogo nyalo chopi ngima mosiko manyaka chieng'? Kose warruok miwuothogo nyalo mana chopi e ywagruok kod muodo lak? Warruok miwuothogo be nyalo chopi ngima mosiko manyaka chieng'? Kose warruok miwuothogo en mana warruok mineno ka? But mama wacho niya, e kindego unune nyiseche manono, ji nobi mang'eny kabisa kawacho ni anie Yesu, lamauru. Opak Yesu ma Nazareth. Opak Ruoth ngima. Ta adier king'iyo piny masani, jok mosebiro kawacho ni gin wuod dhano thoth, kendo gisewito ji mang'eny, kendo ji mang'eny oselamogi, kendo ji osemiyogi duong' machutho giduogo ne githo. Nondiki ni nyiseche makamago nobi kendo ne giwuondo ji mang'eny, kendo gibiro wuondo nyaka jok manonego bed ni chamo ngima mosiko manyaka chieng'. Ni kindego unune lweny,
Unu winju uma magalwen kendo unu ne lwenje koni koda kocha. Adiri manya saye makende en ni lwenje ko totimore sani kendo waneno gi kendo wasomo gi kitabe kendo waneno gi kagitimore ki en mana ni jasigu orucho pach dhano jasigu oloko pach dhano mikata gi timore kendo tumu ywak ka wuoyo matek kendo uma landore kuonde duto kawacho ni koro gik matimore nyiso ni Yesu duogo kata bema ni gik makamago timore kendo waneno gi dhano okolokore ji pod wuotho kod timbe mag ringruok timbe ma Ruoth Nyasaye osewacho ni ok ng'ato nodonj e pinyruoth polo kopono timogi. Opak Yesu ma Nazareth. Amiyo Yesu ruodh ngima duong' ni kanune tuoche ma ok changi opak Yesu tuoche ma ok changi kawuono gibire bira gi lokora kata sani wan gi moro mabedhi mbele mabe aneno jotelo tema mondo geng mondo kik bi gigo ndeke gini bi opak Ruoth moro nyoche wadil go nosekalo uneno ko thiedh corona ma corona nego ji kabisa opak Ruoth ne tuo makore gatache ng'ama nong'eyo kaka nobiro kaka olal be ng'ama ong'eyo onge gin gik manyiso gin gik ma ok Nyasaye okelo mondo timno malit ok gin gik ma Nyasaye okelo mondo mi dhano ne malit but gin gik ma Nyasaye okelo mondo it dhano bino yawre ong'e ni ka nanyiso dhano ni ka gik makamago notimre dhano ne lokre mi dhano ne wuotho e yo makare. Opak Yesu ma Nazareth. Tuoche biro kendo kata sani moro ero koro biro luongo ni Ebola dhano nego beni ritore opak Yesu gina tung ma Nyasaye goyo kendo go koko mateko wacho dhano ikri dhano lokri dhano wuothi e yo makare dhano lokri me Nyasaye duong' we gik maricho we gik manotami chamo ngima mosiko manyaka chieng' opak Yesu kanune ka piny tungni earthquakes kod gik malich mabwogo dhano unune ranyisi e kor polo ranyisi mang'eny kabisa ma kawuono timore opak Yesu ma Nazareth. Be iseikori be nyingi ondike bug ngima haleluya be nyingi ondike bug ngima ka Yesu de duogo sama kama no yudi kama chal nade bisebet piny miparo gi chunyi ma iye ni ka Ruoth Nyasaye noduogi sama koro wawuoyeni an nadhi kanye atemoga penjora matek kabisa ni gini ka nyalo timore kata ka samoro ng'ato wuotho e dier Nairobi streets iwuotho tipo ka Ruoth Nyasaye okawo jini ke paucha notimre gima ng'wech sawasawa mamocho ni ka diemo wang' ma isi ni ka ne in kod ng'ato kata ipo mana kosela gimomiyo wacho ni biro timore ka diemo wang' en ni ka dipo ni inyalo mako law ng'ano kik iyud nafas mar mako law ng'ama dhi ka in ok idhi opak Yesu. Koro parie ni dino timore kata mani dir Nairobi awa wuotho kaka koro ji wuotho e streets mang'eny cha awa wuotho ka tipo ka ji wuok dichiel ine midong kendi ineno ka lep gi lwar e kor polo samoro aneno films moko ma ji otemo timogi opak Ruoth en gima lich miwuoro en obed gima lit miwuoro kech jok manie ndege koponi jariemb ndege to ne en ng'ama war ndege no biro dong' e kor polo kuno gi jok ma kia riembo ndege opak Ruoth en obed gima lit kane en jok mane nie gari ni ng'ato ne riembo gari piny ka to ni Nyasaye okawe kepo mar aucha en obiro gari no biro ringo kochiemo kumoro amora madwa dhiye en obed gima lich opak Ruoth. Eka paro moro biro na kada beno nyalo timore ka ji obet piny e kanisa chieng' Jumapil kata chieng' Sabato kata chieng' Tich Abich kopo ni Ruoth Nyasaye nyalo duogo omo kanisa kada no bet piny kama malich iyalo injili opak Yesu dhano bet piny iyalo wach Nyasaye kana beno nyalo timore sama kamano eka neno ka nyithindo dhi eka jomadongo dhi eka pastor dhi eka to odiochieng'no timni makare nobed otiko kata be maneno yudi kiyalo ka okin ng'at maler idong' kod mume lweti kata nobed mane ni wer iting'o to rofonga lweti kendo ipako Nyasaye ni dong' koponi ok niloso chunyi
nobed gima lich miwuoro jowadwa. Kendo chieng'no samora go picha e pacha kaka nochal ne jomoko nobet e mbele na kama, moko be nobet e batha, moko be nobet ku kata poka gilal nono. Dhano biro menyo e od Nyasaye, dhano no menyo e od Nyasaye, jomoko no many nyaka ji e buge, jomoko no many nyaka ji e bwo kombe. Opak Ruoth maler. Bende ineno kiwuotho kod Nyasaye, bende ineno kiwuotho kod Nyasaye. Samoro kidhi yalo wach Nyasaye to ng'ato dwaro mana wacho mag encouragement. Ber ka wajiwore, kendo samoro yudo kata ng'ato tuo odwa mondo jiwe. Ruoth Nyasaye chengo, onyalo chango. Ruoth Nyasaye gwedho ji, onyalo gwedho. Opak Yesu. To gima na penjora chunya ni kadhi manyo Nyasaye kata kadhi od Nyasaye, ang'o ma dhi manyo od Nyasaye? Dibet na manyo gweth koso? Dibet na manyo kony koso? Sama idhi od Nyasaye in jawinjo mara kata janeno mara, sama idhi od Nyasaye ang'o ma teri od Nyasaye? Opak Ruoth ma Nazareth. Ka nitie ng'at moro ma nyalo dhi e nyim Nyasaye kowacho ni Ruoth, an kawuono ang'e ni nyalo gwedha, ang'e ni nyalo changa, to kata ka ok ichanga Nyasaye to kika akos gima mosiko manyaka chieng'. Ber ng'ato donji e polo ka wang'e achiel otho. Ber idonji e polo ka iti odino, Nyasaye ok ochango iti. Ber mondo idonji e polo ka kata mana odi omukore, to idonji e polo. Opak Yesu. Nobed malit, nobed gima lich ne jok manodong' kong'eyo Nyasaye. Gibiro keti wernegi, gibiro keti telnegi, gibiro keti timnegi gik mane ok itimo, gibiro keti mondo wargi bed pastagi. Ka nitie kinde ma Nyasaye ka kinde pod nitie wuoth kod Nyasaye, agoni erokamano kuom chiko iti kiwinjo wach maber mar Nyasaye. Kendo Ruoth Nyasaye mondo yud duong'. Ka nitie jal moro magombo mondo owarre, haleluya, kinde pod nitie kendo kinde pod lati nyalo warori kendo nyalo wuotho kod Nyasaye. Adwa mondo inuo lemo ni toka wach ni Ruoth Yesu, ayie kendo aseng'eyo ni an jaricho kendo ngimana ok osemi duong'. Kawuono akwayi mondo iluoka kod rembi, iwena richona, ipuonja wuotho kod Nyasaye, pong'a kod teko maro maler, igol nyinga kitabu mar tho, Nyasaye ket nyinga kitabu mar ngima, nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Agombo mondo alam kod ng'at moro mani kod wach moro mapek modwa mondo Nyasaye okonye. Inyalo ting'o lweti kama intie, walam. Wagoni erokamano Ruoth Nyasaye mochio piny kod polo. In Nyasaye matimo ng'wono ne ji duto. Baba, iparie nyakono, iparie wuoyino, ipar dichuono. Nyasaye timnegi ng'wono, changgi, timnegi dwaro mar chunygi, to moloyo Ruoth to puonjwa mondo wawuothi e yo makare. Nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Atiko gi kanyo kendo agoni erokamano kuom bedo kanyo koda mar sechego duto, kendo mar chiko iti ne wach maber mar Nyasaye wuothi e yo makare. An kendo iluonga ni Lavenda Obuya kata Pastor Lavenda Obuya. Owara ero Yesu kaka Jawar mar dhod chunya. Ae kanisa miluongo ni Glorious God Worship Center e dala mar Kisumu. Wantie but St. Jairus Hospital e wang'ayo madhi Otonglo, signboard mar Safaricom mar 50 million no. On your right side ibiro neno kanisa maduong' kanyo marambulu iluongo ni Glorious God Worship Center. Arwaki nying Yesu Kristo. Amen.